tuko nataka pia sisi. Tuke mag taekwondo ne achiel kuom tuke maonge gi huma e pacho ka kata kamano jera mag tuke go Ndung'u Ng'ang'a osebedo ka tiyo gi tuke go e puonjo rowere kar dak ma Kariobangi kaka achiel kuom yore mag kedo gi mahundu ma itudo go joma tindo. Ndung'u lero ni osebedo kupuonjo rowere mayudore kar dak ma Kariobangi tuke mag taekwondo ka mano e yo ma nyithindo go nyalo gero godo mich margi kaachiel kod were kod weche mag mahundu. Klab mar Weusi Taekwondo osebedo gi midhiero ma ka kod kacha kanok mar omenda osebedo ka thiro tuke go. Ndung'u koro ochwalo kwayo ne jonyuol mondo mi nyithindgi thuolo mar gero mich margi kokalo e tuke mag taekwondo. Hichi kilabu cha Weusi Taekwondo kilabu ambacho sisi hufanya mazoezi yetu Humble Youth Group. Hapa tunashughulika na watoto juu nilikaa chini nikaona wakati shule zilifungwa kwa muda mrefu, nikaona watoto wanaingilia biashara mbaya, biashara ya kwenda kuokota chuma, plastiki wakienda kuuza. Nikafikiria nikaona watoto wakati wanaenda hizo biashara wanaanza kujifunza kuvuruta gamu. Wakitoka kwa gamu wanaanza mihadarati. Kutoka kwa mihadarati wanaingilia pombe juu ya vile wanaendelea wakikua. Sasa nikaona nianze kushika watoto hapa na